John Pesa, in bende kotudore kod nek mano mar Chalo Bob, nikech wang'e ni ma ok en okang' mokwongo ken, ma ok en okang' mokwongo waneno ka jogo matiyo kod apiko nego jotelo e pacho kae. Kopogore kod jotelo, nitiere kata jo ohala mosebed ka inego tinego gi mana ka gintiere nyamburko margi. Aneno ka gazet kawuono bende oketo ranyisi mano mar kopogore kod Ong'ondo Were, wantiere kod dwe mar 5 higa mar 2016 bende nitiere ja ohala Jacob Juma ma bende ne ochiel gi magina mowito ngimane e apaya mano mar Ngong Road Karen Interchange. Kopogore kod mano, higa mar 2015 jaod bura machon mano mar Kabete George Muchai en kaachiel kod jorit mage ariyo kaachiel kod dereba bende ne ochiel gi magina e chuny boma ma Nairobi. To wang'e ni weche ma kamagi timore alanga. Nyalo bedo ni sekta mar arita marwa e pacho kae ma ok ni kare koso ang'o matimore. To bende familia ni nyalo bedo kod adiera ni gibobedo ka giyudo ratiro kendo ginyalo neno achich mane otimo nek ma kamano komaki. Thank you, Joyce. Erokamano, Joyce. Mokwongo adwa riwora gi jo Kenya mamoko mar chiwo kuyo mara ne anyuola mar mosenindo Kyalo Mbuvi. An gadieri ni jogene, osiepene sani ok winj maber. Kata wan kaka jo Kenya ma be dwaro ni mondo wadag e county ma ngima berie. Tho matimore e Kenya ka ma ok mokwongo. Wanyalo dhi back higni machon ka koro wayudo uhuru kuom mane waluoro ahinya Tom Mboya. En be nonege anega kaka koro oneg jogi gi. All along joma ng'eny osetho. Iwinjo ka waluongo Ong'ondo Were ka manyocha oneg almost jumbe 3 kwasebedo kode together Migori in one of the functions. En gima rach ahinya ne jo Kenya. And all this ok ane ka waseyudo kama iyudo nwa jok omiyo jogi onegi. Actually joma nego gi to ok apar ni are their enemies. Joma nego gi gin jok mioro. Giwuok currently giwuok ni gin japiko. Ndalo mane pok apiko onya ahinya e Kenya ne gin joma opogore. Jogi te gin jomioro. Gima duong' ma jo Kenya daher mondo ong'e ni to jomioro gi gi tinyalo yudgi. To joma oro gi to dwa yud nade? En ni sirikal ng'e jogi to ok dwa nyiso raia. Gipando gi. Ang'o momiyo ipando raia? Ang'o momiyo ipando ok ng'egi? Nikech ka gimako jomonego gi, to jogi nyaka ang' nyis sirikal gimomiyo ginego jogi. Ang'o momiyo sirikal ok come out kata obed mana wuod nyang'a monego nyawad, ooro ng'ato nonego nyawadgi mondo gin bende migi punishment mondo jo Kenya obed gi yie ni sirikal marwa tiyo maber. Omiyo kanyo to dang' awachi ni arita mar kwe ei Kenya ka chakre ndalo Mboya gini nyaka sani ok osebedo kober. Samoro en ni jomoko konyo jogegi. Iyudo ni jowu emoneko, koro in ema in gi teko, ok idwa ni mondo iul ng'atuno. Ma en gimoro marach. Ji onego obed jo Kristo. Wang'e ni dhano en dhano. Obed owadu, obed ng'ato nono, en dhano. Omiyo dwaro ahinya ni arita mar kwe me Kenya ka oloknwa wach from now on. Mondo jo Kenya obedie ka nigi kwe, ni kama idakie, idak gi kwe. Ok dang' waher kaka achiel kuom osewacho. Sani wadhi e yiero. To sendi be koro ji ok ong'e kaka yude Kenya ka. Jomoko yude ma too much. Ma ginyalo miyo go nyithindogi. To kendo kata adwa wacho ne josiasa wadwa na jasiasa. Wan bende watimo marach. Waseketo ni ok waus berwa. Wauso groups mwating'o wadhi gi parties. Obed liel. Nikech jasiasa ok inyal dhi kendi kaka jasiasa. Some of us kidhi e liel idhi ywago ng'ato, ing'e ni en lit. Idhi kendi. To ka koro waseng'iyo japiko gi ni nyaka wakawgi wamigi sendi gidhi gi gigore gi jowadgi. Magi emomiyo kata nek gi be come up. Koro kanyo bende kata kwa blame sirikal wa josiasa be wadog chien wawe gogo agogo ahinya. Wang'e ni Kenya ka ka idwa bedo jasiasa maber, us policies magi, timbeni mabeyo. Jopiny ok dwar jarit manyisogi ni en onyalo go ji. Jopiny deher jarit manyalo kwedo goruok mantie kamorito no. So I would daher medo ahinya kakwa sirikal mar Kenya ka ginyalo winjo ni giyie mondo gilernwa jok manego jogewa gi. We are not interested e joma onegogi. Wadwaro gimomiyo oneggi. Mano e the key of the matter.